Bathego, mier ma nyimwago, mier ma bathego ma chiemo aye. Wuok mana nyoyo, rabuon, nyuka ikelo gi dapige ma ji chamo dala ka. To dhano be ka notho, okawo higa ni pod iywago ng'ato. Jo-Islam matho to iko sano walogi. Wachal ma ok walogi. Joluo mang'eny, jodongo madongo mang'eny aneno dalawa. Omera notho iluongo ni Oriwo Kiogodongo. Ng'ama lich. Otho sa 9. Ka kiny romo sa 7, oseba e liel. Yawuoyi koro chadho mana ng'wech gi tuge gi, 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 gi kuodi gi dhok emiywage go iywage go idwaro kuma tho aye. Tilo onge kasara ma ji yudo. To kawuono ji nyithindo ji somo. Ji malich ahinya ji somo. Ng'ato ka ng'ato dwa mondo nyathini odhi sikul. Mane Samuel Dongo ywak kacha. Ok nyathi ok dhi sikul ma ok ochul pesa. Winjo. Ka wang' ng'ato obet e wi oko to idwa nego gwen, idwa nego rombe, idwa nego dhok ma dala dong' nono. To koro kiny kosedhi, nyathi dhi university, nyathi dhi e secondary, idwaro pesa. Pesa to nyo, nyo, nyo giga matindo tindo man go gi gwenda gi orumo te. Ng'ama wang' oyie nogol pesa. Ok mana maskin ma koro awe dala kama chiega ni ma koro biro dwar pesa. Wang' odhi odwar pesa kuom yuoche, wang' omiye. Omiyo akwa joluo ni mondo waunge, wadog chien, wang'i chien, chien kucho. Joma ni iko piyo piyo ka ne gin na ji. Mokwongo mochari ne onge. Ne nitie jomoko ma be Nyasaye ne nigo. Ng'ato nyalo tho sani ma piny rudo kiny ochier mana kiny. To sani koling koketi e mochari kama ng'eny dichier.